mar jatelono. Kowasudo nyime ni jatend piny William Ruto oyango chenro mag dongruok mopogore opogore kaunti ma Homa Bay, limbe mare ma odhi godo nyime kauntis ma Kaluo. Kinde chenro mamoko, Ruto yango ni sirikal mare oketo tenge omenda maromo siling milion 250 mar gero kar reso jogo moyudore masira e nam Lolwe e kaunti ma Homa Bay. Alia Beach nigi report mathoth. E odiechienge mar ariyo mar limbe mar kaunti ma Kaluo, jatend piny Kenya William Ruto ne omole kaunti ma Homa Bay chenro mag dongruok mopogore. Ruto ne okwongo yore skul sekondar mag Goro Sare ka chud bura ma Kasipul e nyasi mar alam mane okelo kanyakla dinde mopogore e kaunti ma Homa Bay. Bang' nyasi mar alam, Ruto mane oten kod jotelo mopogore e kauntis ma Kaluo ne odhi chwang'e gedo mar apaya mawuok namba Karabok nyaka Diedo matudo ka chud bura ma Karachuonyo kod mano ma Kasipul, kama ne ogolo chik ne wuon orak matimo gedo mar apaya no mondo ne ni gedo mar apaya no otieki e bwo dweche 8 mabiro. Hii maneno ya ngojea kuna kungoja tena. Tunataka hii barabara in the next 8 months hii barabara hiyo imekamilika. Hawa watu watumie barabara yao, waendeshe uchumi, waendeshe kilimo, mambo yao yote kwenda mbele. Sasa wewe kontrakta wa hapa, nimekueleza na hatutaki mchezo. Pesa tumekupatia, pesa tumekulipa, certificate tumekulipa, tengeneza barabara ya watu wa hapa Karachuonyo. Jatend piny bende ne oyango ni piny owacho mare oketo tenge omenda maromo milion 250 ma idhi tigo gero kar reso ngima e kinde ma masira ojuko jolupo kaachiel kod joma tiyo kod nam e yor wuoth e kaunti ma Homa Bay kod milion 70 ma idhi tigo nyiewo yedhe mag reso ngima ka ok ni kinde mathoth jolupo osebedo ka yudo chandruok e nam Lolwe to kaka inyalo resgi bedo matek. Bado hatujafanya kazi ya kutosha kwa wavuvi wetu na mambo ya samaki na mambo ya blue economy. Tumeweka hapa boti ya kisasa, tumenunua boti ya milioni 70 ya kuhakikisha ya kwamba rescue. Jatend piny ma bende ne oyawo ayanga apaya mar Osinga Ring Road ka chud bura ma Suba North bende ne oyango ni sirikal mare biro dhi nyime gi gedo mag ute ma nengogo yweyo e kaunti ni apeni mopogore kaachiel kod chenro mag dongruok mamoko. Na mimi nataka ujue katika mipango ya serikali ya Kenya, Homa Bay iko katikati ya hiyo mipango ya taifa letu la Kenya. Thuro acho ni president osetionwa maber kendo osedak kodwa maber, kinde ka kinde olimowa kendo okelonwa maendeleo. To kotime Homa Bay kende, otime Kenya mzima. Omiyo kaka jo Homa Bay, kaka jo Thurwa, kendo kaka jotelo ma Thurwa ka, waseyiere gi jo piny duto ni higa manyien wadhi miyo Ruto another opportunity mondo telnwa kendo. Jotelo mamoko mane oteno Ruto e wuodhe kama oting'o jatend migawo mar omenda John Mbadi kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne ojiwo jopiny mondo omed siro motegno jatend piny William Ruto kaluwore kod chenro mag dongruok mopogore ma osebedo kodhigo nyime e kauntis ma Kaluo. Kama watemo joka 1963 otamore, watemo ki 1992 otamore, kama watemo ki 2002 otamore, watemo 2013 otamore, 2017 otamore, 2022 otamore. Iwe ukosokwe wana nyusi ya pengine ukosoka mai. Tumeona lami imewekwa kilomita 7 na sasa hiyo yenye umebaki umesema iishe by Disemba ikuwa imeisha na watu wanatembea kwa lami mpaka huko mwisho. We are very grateful people. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.